Kuom thuolo machielo, moko kuom josiasa mag ODM omedo jiwo chung' margi mar medo tego duond burano motelo donjo e winjruok moro amora motelone yiero manyien. Kotenore kod ogai mar ODM mano Oburu Oginga, jotelogo wacho ni duond bura mar ODM pod ongirore kendo onge ng'at manyalo pogogi. Kaka Steve Biko lero, Oburu omedo ni en e ogai mar ODM kendo onge ng'ama nyalo buoge mar weyo komno. E sach nyasi mar siro grube mag mond liete mawuok e kuonde chung' od buche duto 6 e kaunti ma Siaya, josiasa mag ODM nomedo jiwo chung' margi ni duond bura nongirore kendo onge ng'ama nyalo pogogi kata matin. I'm leading ODM. I'm the party leader. Anybody who doubts that Oburu Oginga is squarely sitting in the seat of party leader is dreaming. Kelele yote tunasikia hapa na pale ikome mara moja. Let us follow in the footsteps of one Dr. Oburu Oginga Odinga as our leader, as a party, and as the Luo nation. Jotelogo wacho ni duond burano ni kod lai mong'ith kendo ogai margi Oburu Oginga ema biro telonegi e manyo yo mowinjore gi luw. Ni wan kaka jotelo mag party mar ODM wamiyo Dr. Oburu Oginga power mar timo gimoro amora modwa timo on our behalf. Kata ojo no biro winjore ruto wecha we okonyako consult wa. Otime with his powers, with his wisdom, with his experience as the party leader mar ODM. Please let us stay in ODM. Let us support the one and only the leader Oburu Oginga. Na makoro nyasaye omiwago wachung' kode nyaka chieng'. I'm Daktari Oburu Oginga. As we begin a new year, as we begin 2026, I want to plead with you to take charge and lead us in negotiations between ODM and UDA so that we can enter into a pre-election agreement as soon as possible. Ewi mano, ogai mar ODM Oburu Oginga omedo ni kuku mar duond burano otegno kendo biro miyo jopiny yo mowinjore gi luw motelone yiero mag 2027 kokoa achiel mar oganda Luo. The broad-based arrangement in which we are up to 2027, before it ends in 2027, we are going to negotiate an arrangement where we are now part and parcel of the government. As of now, we are in a broad-based arrangement which is not yet a coalition in the government. We are not in a coalition with order. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.